Amosi ni misawa nyakwaramogi en geno maran ruoth oriti kendo en gima yo makare en odiochieng' makare kendo mawarome chenro mar twak e weche manyien chenro makende mamiyo wa thuolo mar goyo mbaka ka jokanyanam e weche mag dongruok, weche mag telo, weche mag siasa, weche mag somo e kind weche mamoko. Marwake chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wadhi twak e wi telo mar wakeini e gwenge mago mag Luo Nyanza kendo wan kod mor mar bedo kod Mikae Rispa Akinyi Pete ma olak dhoge ndong' ne kom jotendwa kendo jatendwa Keini e kaunti ma Homa Bay machiegni e Lolwe TV. Mikae Rispa Akinyi Pete. Erokamano ahinya Chris kuom rwaka kendo kuom ulone oganda ma johera mag Lolwe TV nyinga. Mi benyalo mi thuolo ni mar mondo imos nyikwaramogi ing'isgi ni Mikae Rispa Akinyi Pete ma Chris loso kuomeni en ng'a, odak kanye to otimamo e kindeni. Thuolo en mari. Erokamano ahinya jawinjo mar Lolwe TV. Iluonga ni Rispa Akinyi Pete kaka Chris osewachonu kendo amoso ni oyimore uru e odhiambo ma kawuono mar Sabato ni. An Rispa ni awuok e dala mar Kasipul e Homa Bay County. To Chris openjo gik mang'eny ma ok akia nosekalo ne wiya, lakini aparo ni openja natimo ang'o. An atimo gima dho wasungu luongo ni consultancy. Tiende ni ka ng'ato nigi tije moro to nyalo luonga mondo akonye gi paro mondo tije no odhi e yo maber. Paro malew mondo tije no odhi e yo maber. Koro atiyo ne kanyo mopogore opogore, moko mag wang'a yore, moko mana mag somo dongruok e kor gwenge, ma waluongo gi dho Luo ni socio-economic development gi dho wasungu. To kendo moko be gin mag puonj. An awuon timo degree mar japuonj. Puonje primary, high school kose mbalariany? Atimo degree mar puonj mar secondary school. Mai kinde machien ipuonjo? Kinde machien apuonjo matin. Apani nasomo tich puonj to chunya noko mor godo. Koro napuonjo matin sana, higa achiel kende. Okay, but you watch ni once a teacher, always a teacher. Mano kamano. Pod an na japuonj. Yes. Tije matimo kata mag konyo ji gi parogo. Samoro ayudo ka puonjo. Definitely. Kamano. Nyakwaramogi kaka isewinje wan kod japuonj, wan kod jatelo ma isumo pache kuom gik mopogore opogore mag dongruok kod mag oganda kod mag piny owacho. Aloso kuom Mikae Rispa Akinyi Pete, mana kana aselero Mikae Rispa Akinyi Pete dhi laro kom jatendwa Keini e kaunti ma Homa Bay, Homa Bay County Women Rep. Koro jo Homa Bay an kod achiel kuom jotelo mawuok e gwenge ma Homa Bay madhi laro kom jatendwa Keini e kaunti ma Homa Bay e yiero maduong' mabiro. Kaka iseng'eyo nyakwaramogi, piny Luo wan kod jogo wan jo sunga, to wan kod sunga monego bed ni wabedo kod kamoro moro mwantie. Piny Luo emano golo miyo mokwongo e historia mar piny Kenya bedo meya. Aloso kuom Mikae Phoebe Asiyo. Anyalo konyi gi paro. Yes. Ka wayudo loch. Yeah. Mikae Grace Onyango. Yes. Mokwongo bedo jabuo maler. Jotelo ma wakeini mokwongo e pacho kae e lemo mongirore ne owuok e piny Luo. Waloso kuom Mama Grace Onyango kod Mikae Phoebe Asiyo. Magi jotelo madongo e pacho kae ma wakeini. Jotelo mokwongo bedo lemo pacho kae. Kata kamano, bang' kane jotelo gi osewere kod telo, piny Luo ne odok chien boweyo telo mar joma wakeini. Mano wadhi twakie. To mokwongo ka walosi telo mar wakeini e gwenge mag Luo Nyanza, en gima lit kendo piny Luo no chiwo kod lit kod kuyo e chak juma mokalo
kane wabuok bang' yudo lendo ni wawito achiel kuom jotelo ma wakeini madito e pacho kae. Aloso kuom mosenindo Orierogo Manduli. Miyo mokwongo kuom bedo jakom riwruoge moko mag piny owacho e pacho kae, non-governmental organizations NGO. En mano bedo miyo mokwongo telo na riwruoge makamano. Kendo mikae mosenindo Orierogo Manduli bende mane obedo miyo mokwongo riembo geche mag safari rally e pacho kae. En nyadhi en historia man gi sunga. Akia ni en wach mane minyalo parogo mosenindo mikae Orierogo Manduli. Anyalo wacho ni wan kaka nyiluo, ka kuom adieri kata kaka wadonge ute wa kuma onyuolwae, wan jo oganda luo ok joma ne odiyo nyithindo manyiri ahinya. Kata obedo ni chon joluo nokawo somb nyithindgi machuo keto mbele, to ne giweyo ne ok girango somb nyithindgi manyiri ahinya. To ok ne gin jok mosebedo kaka oganda moko ma nyathi manyako onge gi duol kata ot kama onyuolgie. Wan wasebedo, aparo ni wana joma ne ochwewa ni wan joma ohero demokrasi. Omiyo mosenindo Mary Orierogo Manduli ne nyako motegno. Notegno e weche mag dongruok, ne en japur miwuoro kata Kitale kama kori biro dhi ket dende mondo yueye. To ka waweyo wacho mobedo jatelo mar riwruok mag sirikal, mag piny owacho, Mary bende nobedo ambassador. Aparo ni dobed ni en manokwongo bedo dhako mar ambassador, ket nobedo ambassador mar Kenya e UN Habitat. To kendo ma en bende dhako mokwongo riembo safari di kompiem e mar riembo mitokni. Omiyo no kan nyako mayot, piem mar riembo mtokni ok yot. Kuneno kaka mtokni ringo, to ka ng'ama dhako nochiwre modhi nyaka kamitieke, kata noko bedo namba 1, to en namba 1 kuom ng'ama miyo mokwongo dhi e piem machalo kamano. Historia mar piny Kenya. Kamano. To Mary nyocha ne duonde nitiere e yore mag siasa bende kabisa. O temo chung Kisumu ndalo manochung gi manosenindo Jobo Mino. Erokamano ahinya. Ochung gi Jobo Mino kendo notemo matek nikech siasa mathurwa ogandawa. Emomiyo joluo koro ok ne joma mine kaka joma becho. Nyaka nene joluo noluoro joma mine. To siasa moro nobiro ka, siasa man gi gero mapok nwaneno. Kendo adwa nyisi ni siasa ni osemiyo nyiluo mang'eny ma waluongo ni professional luo women oluor donje siasa. Nikech en siasa midhogi, en siasa ma nitie gero minyal goyi mabe katiti hinyi, katiti tiek ngimani, to onge ng'ama gayo. To e yore mag dongruok wacho niya, nitie duol moro ma ka onge e mesa kama iwache weche dongruok, to bende dongruok ok dhi maber. Kapok ang'adi kanya timo mus kuom ng'adi, walosi qualities mag mosenindo mikae Orierogo Manduli. Wang'eyo ni en miyo mana en kod chung motegno. Anyalo wacho ni en gi dongere ni astute politician. Ne en kod chung mong'eyore. Orierogo Manduli bende ne en miyo mohero nyadhi. Kata i fashion and design, weche mag dusruok ne en malo. Weche mag siasa ne en miyo mane chunye kendo pache lero weche mag siasa. En gigo mage ma jotelo mag wakeini ma okiluong weche mag Luo Nyanza nyalo somo kuom ngima mar mosenindo Orierogo Manduli. Gima duong' en chung motegno. To Mary Manduli nohero fashion. To kendo fashion ne manohero no nokorwakre rwakruok makuodo wich. Norwakore rwakruok man gi nyadhi. Mamiyo imor kaka nyaluo bedo nyaluo. Nikech adwa nyisi ni wan kaka nyiluo, minewa
manodonje siasa mane nie public otemo miyo oganda mamoko ong'e rwakore, nyiluo ong'e rwakore, to Mary nachiel kuomgi kendo notele mano. Omiyo mano en gima wamorgo kendo wakawo godo nyadhi kaka nyiluo, nikech koganda moko osomo gimoro kuomu en mor machalo nade. To wadok chien mwayudo wichkuot. Wayudo wichkuot nikech kaka ogandawa ma jo siasa oduong'o wi mine moduoko mine chien, masani adwa nyisi ni mine ma piny Luo odong' kaka jower. To nikech ang'o? Wasebedo bende gi siasa moro momiyo oganda Luo odok chien e yore mag nweng'o matiende ni wadhier. Koro ka wan gi duond siasa ma ok nyal miyo ji ngimagi olokre obed maber, ngimagi oa kama ne gibere. Adwa nyisi ni joluo ne ni kama ber, nikech ok atin. Ta asebedo kaneno kan kako lokore makoro wayudore kama wantie, ma wan wadong' ni wawer ne jo siasa wa, dipo ka ang' ayude 50 moro adok gode ot mondo nyithindo dhi ochiem. Maybe inyalo nyiso nyikwara mo gimane ni sani. Ang'o miyo oganda jokanyanam ne nyalo yiero wakili mokwongo e lemo mag telo, Mikae Grace Onyango kod Mikae Phoebe Grace Ogot bende. Yes, Grace Ogot. Bang' yierogi to giweyo yiero wakili e lemo mag telo. Ang'o miyo piny Luo pok orwako telo mar wakili? Maendi en gima obedo gima lit, nikech sama nende iyiero Grace Onyango donjo e od bura kaka dhako mokwongo, Kenya koka noyudo loch, ogolo loch e lwet wasungu. To nikech kata wazungu kanenika, kata kwa somo buge mag historia, ok wayudo ni ne nitiere mine wazungu ma wazungu mane obedo jotelo ka. Ne gin mana sabering, ne gin mana chuo. But joluo kaka joma ne wang'gi oyawre chon, joluo no ng'eyo ni Mikae en ng'ama noluor nyaka nene e piny Luo. Kendo kane nitiere kama jodongo pime wach ni nyaluong Mikae mondo bedi. Omiyo ka Grace Onyango nowuok oko, nodwa bedo meya, nobedo meya. Ka nowuok oko, nodwa bedo jaduond bura, ne joluo machuo gi mamine omiye ombulu mobedo jaduond bura. Matiende ni wan kaka oganda Luo, ng'ama iluongo ni Mikae ne en ng'ama oluor. Koro kata ka chopo okang' ma Grace Ogoto donjo, Phoebe Asio donjo, gi joma moko mosedonjogo, en mana ni luor momi ng'ama Mikae e piny Luo. To adwa luoyo kama samoro ok mor jowa. Gima ok mor jowa madwa wuoye, to bende wabiro twake e ndalo duto, en kao wach mar siasa waketo kako hala. Ing'eni ka gimoro bedo hala, ti bedo mager nikech ka sudo machiegni kodi, to samoro dhi ketho ni ohala. Wakao siasa waketo hala, miyudo ka jowa ka kuom adieri onge thuolo, onge ler e wach mar puodho joma donjo e od bura. Koro ting'eyo ni ndalo duto ng'ama miyo onge pesa mang'eny monyalo donjogo e yor siasa, kendo ka koro en mana giminyiewo. Maendi mosemiyo mine tin, maka ne onge wach mar affirmative action manodhi morwak motegno ei katiba. Wan kaka oganda Luo adwa nyisi ni kaka nyajaluo mokompete moge chuo modhi ogore gi chuo e laro od bunge gin matin, gin ariyo kende. Nikech en nyaminwa Milly Odhiambo ma Suba North. Yes, one called Gladys Wanga. Gladys Wanga odhi nikech affirmative action. Awacho jomodhi molare gi chuo. Milly namba 1 kech koro oselare gi chuo didi. To donjo. Kato wan gi mama mawuok bende mana Homa Bay kamiluongo ni Rangwe constituency.
miluongo ni Madam Lilian Gogo. Koro kata kirango Siaya kata kirango Kisumo ibiro yudo ni miyo modonjo e bunge odonjo nikech affirmative action. To ka koro ne affirmative action onge ni wan mine ma joluo ne wadhi lero gi chuo, owadwa Chris de wabedo gi mine matin nikech ang'o? To nikech donga senyisi ni siasa de mochopo mar pesa ma inyiewo jogo dwaro mondo uchwad dhogi bor. Yes, nitie joma dwaro ni nyaka iting' gimoro malong'o iterne ekiyud kaka inyalo donjo. Mano pok ni donjo moriere kor kinyalo ringo kimanyo. To nikech ang'o? Wan gi duond bura achiel e piny Luo. Gimoro kosebedo achiel ubedo ka gima koro yudo tek. Ma ilero ni bedo ni joluo gin jokanyo mar duond bura achiel, ang'e ni losi duond bura mar ODM. Yes. Mano bende ose duoko chien chia mar joma mine mar laro kom telo nikech gilero kod duond bura achiel kende. Mana dieri. Makopo ni war kai oganda jokanyanamo rwako duond buche mathoth, to joma wakendi bende giwuok oko mar laro kom mag mana dieri. Kendo ibiro yudo ni nitiere duond bura moro mabiro keto pekne kuom ng'ama miyo ahinya mondo dhi mbele. Odonji nyime kacha ebo donji e od bura. Koro kane wan gi duond buche kata 4 to moro ni oneno ni wan miyo nitie kama otegno manyalo dhi wacho weche jomodong' chien kagi. Wakonye kata bedo ni lwete ni nono mondo donji kacha, kendo bura moro bendo timo kamano to moro bendo timo kamano. Wabiro yudo ka constituency wa mar mine madhi donje e od bura nyalo bedo malo moloka en duond bura achiel. Iloso iwi weche mag miyo jogombulu asoya ni joma wakendi onge kod pesa mang'eny, omenda mathoth mar chwado jogombulu bor. Kopogre kod wach mar asoya, mar miyo jogombulu asoya, osebedo ka iwacho ni lweny e kinde campaigns ema bende osebedo ka miyo jo wakeini gin jogo moko hero lweny. Omiyo wakeini mag Luo Nyanza kosebedo ka wuok oko mar laro kome mopogre mag siasa te giluoro lweny e kinde campaigns. Inyalo wacho wach mane ewi timbe mag lweny e kinde yiero, e kinde campaigns e gwenge mag Luo Nyanza? Mana kaka asewacho ni wan kaka oganda Luo, wan joma nyithindwa manyiri ok sande ot kama onyuole. Onge dhup kuom nyathi ma nyake ot mang'eny ahinya. Iwuoyo kodwa, ipuonjowa to wawinjo, mane kitwa to mane timwa. Koro ka wuok oko kama lweny gere, to lweny ni no kane kama onyuola, adhi abedo gi luoro. To ng'eni kama lweny gere bende timbe timore maricho. Wan kaka oganda Luo ne wan gi luor e kitwa. To kanyalo wuok oko to ng'ato dhuola yan malich kuoma kata osiayo jomatindo moko ma wigi ose chwak maber gi gimopogore gi kaka dhano nyago bedi to ting'o kata beti ochomago. Ting'e na paro chien ni an miyo, an min ng'ato, an jaod ng'ato, an nyamin ng'ato, an wai ng'ato. Ka athinyora ma jogi ohinya, to samoro ne an geno mar jok makwano gote. Ing'e ni jogi owito gima duong'. Koro waluor kata wadok to wawacho ni wawene joma tekgo odhigo nyime. Ma lweny en gero, wacho ni gero mar siasa manie piny Nyanza. Kendo joma chuo ma joluo ok osebedo kata obedo ni siasa en larruok. To onego bed ni ka ng'ato larore gi ng'ama miyo to wabedo abeda gi line moriere kama. Mama ni omenya jopiny no amua donge. Ambe kaka ng'ama dichuo man koni amba menya jopiny no timbe nade? No amua. Korwa kaka piny Luo onge ni jopiny amua. Gere madwa kawego kendo ka en miyo tadwa timone madongo makare lala mawachne lala kamano. Iparo ni piny owacho kod migepe mag piny owacho ka obila
ka achiel kod duol mochung' ne bago yiero e pacho ka IEBC osetimo madwarore mar konyo wakini mondo oyud lemo mag telo mag siasa. Jo IEBC gin regulations maggi, gin gi chike. Nitie chike matayo yiero ma nitie nyaka e constitution. Koro bathe moko obwasi omijo IEBC mondo ti godo ka gitayo weche mag yiero. IEBC ok gin joma timo gimiluongo ni enforcement. Obila donge nitie. Obila nitie, to kobila nitie tasenyisi ni obila en dhano. To obila ma Kenya kwa ka bwang'eyo kaka gitiyo. Asoya oketho wi jo Kenya tema onge modong'. Samoro oketho nyaka wi mama ni monyuoli ka okitero leso to samoro ok negni gweno. Obila ni ka piem gi ng'ama nigi manyonge maber. To kose wacho ni obila koro osewuotho ahinya chien kech du mar soda, to ok en soda man mar chupa, onya bedo soda maduong' ma obila nyalo chamo gi joode kata ndalo 5. Anana miyo maonge gimoro ni. Donge koro gaya otemo no gayo to kare oko ga. Omiyo ng'acha thuolo mar kalahinya, to an inyalo yudo ni kata campaign team mara eminyal kir kuom gi tiagas. Magi ringi magi weya kenda mamba many pia luok go wang'a. Aneno ka director mara ng'isa ni thuolo mayo wang'wa, to mana ka isewinje nyakora mugi watwa kachiel kod Mikai Rispa Akinyi Pete ma dilaro kom jatend wakini e county ma Homa Bay e yiero maduong' mabiro. Kendo winjo gima wacho ni piny ruo gino ma omiyo waonge kod jood bura ma wakini eni wahero siasa mag gorruok, siasa mag njore, siasa mag kwayo asoya magimomiyo wakini okwog oko. Koro wakwayo joganda jokanyanam wang'ni wawere kod siasa mag lweny, wamiyo wakini thuolo mar mondo gigo campaigns maggi gikwe kochope debe jopiny mobiyo ogo ombulu mokni wakelo lweny weche mag ayany ne wakini mochung' laro kom mopogore opogore. Obila kod IEBC bende wageno ni this time round e kinde ni gidhi tiyo tijegi mar neno ni jasiasa moro amora madhi laro kom e kom opogore opogore omi hakine. Maloso kod Mikai Rispa Akinyi dhi laro kom jotend wakini ma Homa Bay. Adwa mithuolo mar dakika 2 mondo inyis jagombulu ma Homa Bay County ni en kit telo mane magidhi yudo e bwo loch mar Mikai Rispa Akinyi Pete kagiyieri kaka jatend wakini County ma Homa Bay. Erokamano Chris. Mokwongo adwa wacho ni an japati kendo masebede chakre 1997 pati mar KANU. Kendo pok naweyo, be pok natemo weyo. To pati mar KANU ni ema dhi laro godo duol bura mar mine e county ma Homa Bay. Sai matin tadwa wacho ni jo Homa Bay to gi jo dhowa te, jo lep luo te manyanza. Wamiuru mine thuolo to wagrianguru ni gin mine machalo nade. Anyalo bedo miyo moro ma anang'eyo ni ka donje bunge wang' nie kadwa gero ot madake, wang' nie kadwa ng'iewo law marwako mapok narwako, to pesa madwa tiyo godo en pesa miluongo na affirmative fund monego bed ni ang'iyo ni mine ma Homa Bay osechandore machalo nade. De thuolo nitie da twak ahinya kuom wach Homa Bay kaluwore gi kaka mine sandore Homa Bay. Thuolo tin omiyo abiro wacho ni yani gi kata ok obedo ni an to kata miyo moro nono ma didonji e od bura kotelo ne mine. Gima duong' mwarangi ni ere kaka pesa nyalo bedo ofuk miyo. Ere kaka lokruok mar ngima mine nyalo bedo kochakore e ot kama ng'ama miyo dake. Ere kaka wanyalo medo kata kohala moro ma mon timo. Dho wazungu wacho ni enhancing gima ng'ato osechako timo mondo koro time okang' malo ahinya mondo konyre moloyo. Wan kaka jo Homa Bay wan gi hali mar hewa maber kabisa. Kuonde matin ahinya motuo. Waranga nena ni to pur
ere kaka wanyalo tudo joma mine gi joma tindo gi yor pur manyien mandalogi mondo kata ka cham magi kayo to gi kama ng'eny maromo gi cham e ot to gi madong' magi nyalo yudo godo pesa. Kati ibed gi cham mang'eny michamo, chiemo iyo yien tionge pesa, tinyalo chiemo to in duk, to pesa ninyalo ng'iewo godo law. Koro wang'i ni to ohelni mage ma mine time e yo Homabay magi nyalo konyore go to sani ok gitime e yo mowinjore mondo mi okonygi e kiwango mamalo moloyo kaka gitime sani. Koro nikech waonge time mang'eny, da wacho gigi okang' kokang' nikech gin gik masekete wiya kendo ang'eyo ni nyalo timore. Ka wadhi constituency mwaluongo ni Ndhiwa, ni ji pidho niang'. Niang' en gima kelo dhier mapok nineno. Makata kirango Western Kenya kumipidhe niang', niang' en gima kelo dhier. To ang'o kendo mwanyalo timo moloyo niang'no kech igni bende okawo mang'eny. Bende nitie kaka wanyalo keto mine mondo tim gimiluongo ni agribusiness. Mane giketo hoho, to ne giketo nyanya, to ne giketo kitungu, to ne giketo simsim, to ne magi gik me ji dwaro sate magi nyalo yudo go pesa e yo mapiyo. Kibiro Rangwe constituency nitiere bathe kuma odhi omakore gi Kisii, to nitie bathe kuma omakore gi Lake Victoria. Kuma omakore gi Kisii ni girange ni to ka Kisii yudo pesa gi chai, to ma chalre kibiro Kasipul, to ma chalre kibiro Kabondo. Kara chuonyo liet, ere kaka wanyalo keto mon mondo pidh diek for sale. Ena diel mo loso to uso mondo bed gi pesa. Oganda uwinja wabiro medo twak gi johera mag Lolwe TV. Adwoko erokamano ahinya Chris kuom miya thuolo machalo kama mondo atwag gi jo Homabay to gi joluo temo winja kawuono. Nyasaye mondo orit jowa. Mana ka wasingo mene mana chakruok pod wabiro luongi mondo ibi igo mbaka kod jogo ombulu ma Homabay ilernegi e yo maching'ni ka giyieri to idhi timo mag wadhi luongi kendo e kinde mabiro mondo itwak kod jo Homabay. Nyakora mogik ka iwinjo ne watwak achiel kachiel kod Mikael Respa Akinyi Pete madhi laro kom jatendwa Kiini County ma Homabay e yiero maduong' mabiro thuolo mamayo wawang'wa kendo wabiro luonge mondo bi otwag kod jogo ombulu ma Homabay mondo winj pache maler motelo ne yiero maduong' mabiro. Kao kamano ka Ruoth oriti kendo rita to rom kendo odiochieng' machielo oriti masani nyinga Chris Oino.